mar Gachagua mano mapiyo mane penjo mapenjo kar kanyo recho kata winyo mar Simeon kata ka uywe masani. I think ni sani waneno kanti a lot of improvement in the independence of the judiciary. Monego we upload what is happening. To mano konyiso ni they cannot be twisted. Yeah. Omiyo pod we must continue to push the independency at whatever level. Mondo judgment mawuoka na mora hinya nyoro ka for the first time a case of that magnitude onge jo mano wuok ni there's a hand of government in this thing. Meaning ni waneno lokruok e doho masani to okonyiso ni koro waninda to kanitiere weche mag mibadhi kaka ni wacho kaka ni kata gik mane biasness mane ndie Senate koro gik makamago bende we hope ni the judiciary can talk about them mondo gik ka gitimo margi to kuonde magigiae this question judiciary courts or whatever bende emulate gima timre malokae omiyo en gima ber ahinya ni for the first time really okay wawinjo ni there's a hand of government in this in the interpretation. Simi no gonna be winjo man to be ka dipo ni ntiere orange nade mondo mi do chungar kende. Anta neno ni ki compare gi before 2010 sani nitiere discipline e do ma miyo jo Kenya kata seche ma ok gi yie gi gima do wacho ng'ur nitie lakini ichwang gi koko mang'eny mane luoga cases ka tinde tin mana kaka okilo wacho